Johera mag Wuora, jodala mageno, agone Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mar mondo wawuo kodi kit weche machal nade ma Jehova oloso e thuoloni. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Ler e piny Kayole. To kapok wacho wach moro amora johera mag Wuora, to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova mar oganda lweny, Ruoth polo kod piny, chunya odendi were mak lo, duong' gi pak odogni ono, miwa weche madang' yale kind weche e kind thuolo ni Ruodha, to mar kuom Yesu, amen. Johera mag Wuora, adhi wuoyo kodi kuom jela. Jela ma kotwe ng'ato to jodalagi bedo piny to solo to wacho ni wuod ng'ane notwe dweche ma kama, notwe higni ma kamagi. To ji chokore, jomoko solo diek, jomoko solo dhok, jomoko kelo gwen, jomoko be wacho ni an be ok adonjie. Mar joka ng'ane, mar wuod joka ng'ane wang'iyo godo. To we awuo kawuono kuom jela minyalo kete wuod ng'ato ma kata en e boma, kata en e tedo nyar ng'ano, kata wuod ng'ano otieko sikul. To samoro jela entiere ma jela no otamore ni gima onego oyudi ok ochopie. Jela kidhi neno ng'ato to nitie masharti, nitie conditions mimiyo ng'ato kidhi neno jela be ok iyor ayora nadhi neno ng'ane nyocha wasomo go. Iketo ni otuchi moro matin timiyi seche minene go. Kata kiting'o mkate to nitie joma kawo mkate no mang'i ka be mkate no iye. Be nitie gimoro mikete ma ok ber matiende ni ng'ama nie jela onge uhuru en e jela okete e bwo twech en e bwo chik. Ng'ama notweye ka nosekawe modonjone mokete e jela to joma odhi omake mokete ka koro pimone nyaka seche mag nindo. E jela ka nitie nitie seche miketo ni seche gi mibiro nindo magi to koro ok inindi. Indaro wiyi piyo piyo be ok sayi, igo wiyi matek mondo ichung' malo, ichak luoko i jela, ichak wer, ichak luoko ne jomoko uniform, mano jela. We awuo kuom gima Jehova chiko e thuoloni. E tich joote 12 matindo 6 wasom gima Jehova Nisi Adonai Ebeneza ochiko e thuoloni. Ogony Petro e jela mane thuon wach. Mano Petro wuod Jona okawe morwake e jela. Otweye e jela. Sama ng'ato ni e jela imiye nyaka ina lewni morwako. Ka nyocha norwako sude mabeyo mamoko nondik niya ni made in Italy. Mago Italian suits magigonyo oko iketo mabor irwako ni kunguru matiende niya gik nyaka gik mirwako ka in e jela nitie. Nitie joma noket e jela ma nyaka lepgi machon mane gin go mabeyo nogol te kawuono giwuotho kod lewni moyiech oyiech. Ang'o momiyo? Nikech jela jela moro nobiro e par ng'ato ma jela no nodagi ni kata law ok ibed go. Jela nyalo donjo ma kata nyathi ok ibed godo. Jela nyalo donjo ma kata tedo ok itedi. Jela nyalo donjo ma kata kendo ok ikendi. Jela nyalo donjo ma kata ot ok inyal gero. Jela nyalo donjo ma nyaka plende mane in go te. Nyaka joma noketi e jela tamore ni mago ok nyal timore. Duong' odog ni Nyasaye ma pok olo. Muma wacho otieno mane kiny onego Herode golie Petro oko ni ji. Otieno no mano onego bed ni kinyne igolo Petro maka Jona ne ji oko mondo nyiere, mondo goye, mondo miye wich kuot. Kawuono wadwa luongo Yesu chier mar choke. Otieno no mano onego bed niya kinyne igole oko, igone Petro ka Jona mau. Nitie jomoko mokinyi masani nitie gima jasigu nopango ni kiny dwa timo. Mumba kona niya otieno no mopangi ni kinyne igolo Petro e jela mondo okete oko ka ji go rarara giwacho ni ento watieke. To winj gima Muma wacho. Otieno mane kiny onego Herode golie Petro oko ni ji. Petro noyudo nindo e kind jorit ariyo. Nitie jarit machielo koni mawacho ni to kiwuogi, machielo bende ni koni mano be wacho ni ok iwuogi. Nitiere nyaka samoro noket gik moko koni nyaka mag dhier koni, dhier odagi e jela kama nitie ok iwuogi, nyaka gope be oket koni, samoro oket ich maremo koni, ochako oket onding' maremo koni, oket koso dichuo koni, ochako oket ni ok inyal yudo kata kama dibedi gi kwe koni, tich moro amora miyudo to kethore. Noket jorit ariyo, nowach ni Petro, kapo ni jarit ni pod yweyo to ma to neno. Nitie joma iketo e jela ma ok mi kata thuolo mar yweyo kata matin. Joma noketogi e jela nowach ni to biro sik e jela kanyo, itwegi gi nyoroche madongo dongo. Nitie joma onge huruma. Ma kata okawo dhiang' modhi otweyo ka odhi kata mana e liel moro to okawo dheno to otwe kanyo, ok lichne ni dheno ok chiem, ka ok lichne kata koth biro biro mar pe, en notweye kanyo. Petro nokete kind jorit ariyo. Duong' odog ne Nyasaye maduong'. Ne otweye gi nyoroche ariyo. Mano Petro wuod Jona otweye kod nyoroche ariyo, otweye samoro kod nyoroche mag tuo ma samoro anyuola solo negi, notweye kod nyoroche ariyo, samoro en nyororo mar gope, samoro en nyororo mar wich rach, samoro en nyororo mar koso nyathi, samoro en nyororo mar ich maremo. Odhi orwake e jela cha mokete kanyo, ok wang'eyo ni nong'adne ndalo adi mar mondo mi obedi e jela. Winj gima Muma wacho. Ariyo, kendo askeche bende ne rito jela mondo kik owuogi, ni rito jela mondo kik owuogi. Samoro ketie jela to jela ni rito mondo kik iwuogi, kata isom to jela moketie ong'e ni kata ok niwuogie. Kama ineno waketeni kiawa ka noaye joma noketie jela wuoyo ka buyo nyaka e shopping center ma maru, giwacho ni kiawa kobiro duogo ka, obiro duogo mana gi pat pat ma konchiel rakwaro konchiel rambulu, kobiro duogo ka obiro duogo ka lepe oting'e paper bag. Mago joma noketie jela, moro ket koni, moro ket koni, moro ritie nyim dhorangach, moro ritie tok pacho. Giwacho ni dalani to kata iwuogie ni dhi manyo tich kama chielo to wan kodi, moro ni koni, moro bende ni koni. O Jehova to nitie Nyasachwa man kod dwoko. Muma wacho niya, to malaika mar Ruoth Nyasaye notucho mochungo bute ek kendo ler nopong'o od twech. O Jehova ber manade! Eka malaika noyuko Petro mochiwe kawachone niya, a malo piyo. Kata notweye e jela mar dhier, a malo piyo. Kata notweye e jela mar tuo, a malo piyo. Kata notweye e jela mar gope, a malo piyo. Nitie Jehova ma jaduok geno, kama geno noserume, kama iwacho ni kata kwame, joma nokwamo go eko, mage ma Yesu reso, noromo kod wuoyi kolewo higa 38 e dho yawo, ka wuoyi koth goyo to chieng' chamo, kata obed mana koth mar pe ne goye kanyo. Sama noromo kod Yesu duoko, mane sama nochung'ie malo, japuonj opere ni dwara timni ang'o? Nowacho ni japuonj sama pi tugore ma koro jomoko tigole jela ma giwuok e dho yawo ka aneno kichulo negi anto ng'ama diresa onge joma dibed ma didhi gona kata mana rambe onge adong' kenda adong' nyamasi mane ng'ama Jehova nisi dwaro kawuono ng'ama momoko momoke anete ng'ama momoke kwamo ng'ama momoke chong ma ok nyal madala gi muodo ondelo tichame kuon thing mage joma Jehova dwaro kawuono mondo gibi ka giting'o bede gi malo Giwacho ni Jehova osemoke e jela, nyithinda osemoke e jela. Dalana kae miwacho ni joter wuokie, dalana kae miwacho ni nyiri ok tedie, dalana kae miwacho ni yawuoyi ok kendie, dalana kae ma nyithindo ok nyal yude tich. To nitie Jehova manyalo oro malaika obiro chiewo Petro kawuono. Ere Petro mating'o bade sani? Wacho ni Jehova kawuono chiewa, ok nachak adong' kanindo, ohanda ok nonindi, tedona ok nonindi. Nitie Jehova manyalo chiewo ng'ato kama ng'ato noninde moume kod ongete, miwacho ni kanyo gima noneni to onge. Kata idhi e aruse mamiyi nyaka mamiyi nyaka maua, michikri matek minyis mamau ni mama maua manyocha ne ji chikore kane ji odhi aruse an mana ting'o, mano bende pok okonyi. To nitiere Yesu duoko, nitiere Yesu duoko, nitiere Yesu duoko. Muma kona niya, Eka malaikano noyuko Petro mochiewe kowacho niya, malo piyo. Gikanyono nyororo nogonyore e lwete Petro. Biro gonyore kawuononi. Ng'ato ang'ata manie jela, nyororo biro gonyore. Wacha wacha ni iya ni kawuono Jehova biro gonyo nyororoni. Yesu ja Nazareth, malaika nowachone niya, twe okandani, bed abeda motegno kawuono, twe okandani, nitie Jehova ma jakel dwoko, twe okandani kendo rwak wuocheni. Kane Petro osetimo kamano, malaika nowachone kendo niya, rwak lawi, kata nomayi lewni, rwak lawi kawuono, nitie Jehova ma jadwoko gik ma noma ng'ato, rwak lawi kawuono, ting' papers ni malo kawuono, nitie Jehova ma jadwok ne ji gik mane olal nyaka nyar ng'ato mane oseluongo napoyo madichuo. Nitie Jehova ma jadwok geno kama geno rume. Sama noparo Sarai nodeko, to kare Jehova ok deki bende ok omondi. Owe ikuong inyieri moro ma nyaka anyuola wach niya, to dala gi ang'o manitiere? Odgi kan ang'o manitie? Nitie Jehova ma sama osenyier ng'ato to obiro achien nono to tugo freji mag gweth e lela. Sama nosenyier nyako ma iye nochwer higa 12, sama noromo kod Yesu duoko, mane sama iji nojochung'ie, sama noromo gi wuoyi e piny Jogerasi, e liete mag jomotho, ok noromo gi wuoyi kata mana e chiro ok noromo kode kata e sitend mar bas, ok noromo kode kata e supermarket, noromo kode e liete mag joma tho kanye modhume kisungu kowuoyo kod joma nonindo chon komuodo poko mag rabolo kod losruok mag dhano matiende niya mano ng'ama ngimane oserumo to sama noromo kod Yesu duoko mane sama gima notwe nochotie sano. Duong' odog ni Ruodhwa. Wacho niya malo piyo. Gikanyo no nyororo no nogonyore e lwet Petro. Wacha wacha ni kawuono ni nyororo mar tuo, nyororo mar dhier, nyororo mar gope, mar nyiero dalawa, nyororo gi chot kawuono. Ondik e, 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 e Jeremaya 44 ni winji wuod Ilikia, kawuono agolo nyororo ok e lweti. Ere go ng'ama wacho ni Jehova, kawuono ni kata an e jela ma samoro an eminena iwinjo upload ni ka wagore otieno kotieno kawuono nyororo jela ni awuokie e nying Yesu ja Nazareth jela mar tuo awuokie jela mar kong'o awuokie jela ni kawuono ni man midwa ni mondo mi olorna dhoot jela ni rumo kawuono duong' odog ni wendo Jeremia 1 matindo 10 wacho niya winji wuod Ilikia kawuono amiyi teko mar muko gi pudho gi go piny kawuono ni wabiro muko nyaka jela manolosi e par ng'ato kawuono ni dalano kata mana dhiang' ok nyal donje ni dalano ero kata mana rombo ok nyal donje kata mana gweno ok nyal donge kawuono ni wakelo Yesu komeko ja paradiso manyalo ondike Jeremia 15 matindo 20 ni winji wuod Ilikia kedo to gibiro kedo kodi to ok giniloyi abiro losi kaka ohinga ohinga mar chuma mano Jehova Nisi mano Adonai Ebeneza, Jehova El Gibo, ondiki e Isaya 54 matindo 17 ni onge gir lweny molosi mondo inyi mano inyi kata ne los jela ni jela notweyo dalau onge gir lweny molosi mondo inyi mano inyi ondike fweny 5 ni we ywak sibuor mar dhood Juda emoselocho kata ne ket kido 7 mane isandogo par ng'ato mane isandogo nyar ng'ato we ywak sibuor mar dhood Juda emoselocho mano Yesu ratego en kod ratiro marucho kido 7 makede dala gi ng'ato ma jela nokelo mane Jehova Nisi akelo kawuono ni oromo jabaro nam mumba kona e Zaburi 40 matindo 2 noywaya kogola chuodho motimo todo mano Jehova El Gibo ere ng'ama ting'o bade wacho ne Jehova kawuono abiro iywaya chuodho mar nyororo mar jela motweyo dalawa ni motweyo oda ni aneno ka anie jela ma kata wabede oda ka waonge gi winjruok ng'ato wacho moro ni ng'ato bende wacho moro ni nying mamit mane waluongorego ka wakendore mago norumo nene tinde wadong' kod lwenje wacha wacha ni Jehova jela ni rumo kawuono mane waluongo Yesu wuono ng'ama nomayo Satan kifungu bang' ndalo 3 Manuel omayo jachien kifungu ndalo 3 gi olosonwa warruok mane Yesu nyamrerwa mwakelo kawuono ni dong' odog ni wendona Mumba kona ni noloko nying Jakobo ma wuod Isaka tie kidi mar Peniel kone Jakobo ni kochakre kawuono winji wuod Isaka ok chak luongi ni Jakobo iluongi ng'at mogwedhi mano koro ok lich ni ji adi mane osebet mano wacho ni dalau to mar joranono ema nodagie ni joywa mkokoteni ema noyud dalau Jehova nyalo loko nying ng'ato aucha nono oloko nying Sarai dhako moseti mobedo min ng'ato oloko nying Ana dhako mane nyiero mobedo min ng'ato pok odeko mondo Jehova tim ne ng'ato ng'uono wang'eyo Nyasachwa ma pok olo en kod nyalo kawuono ni ondiki maler niya o Zekaria 4 matindo 7 ni kata chandruok momako Zerubabel dongo kaka gode To an Jehova El Gibo, abiro piyo gi ma gichal kod pewe. En jela mane, en nyororo mane ma ng'ato neno komako kit ngimane. Owacho ni Jehova biro kaka an ni mondo itimna ng'wono e nyim osiepena kod wedena, mondo kawuono imiya nying manyien kaka nimiyo Jakobo. Wang'eyo Jehova Shalom manoloko nying Ruth, dhako mane fulo manoduma ka nobedo e tok ji, mane ng'ama Jehova noywayo tok ji kanyo mokelo mbele molose wuon puodho. Ang'eyo Jehova Nisi mane oloko nying Esther. Oh, Esther mane nyathi kich ma Esther obedo mikach ruoth. Pok odeko mondo Jehova otimni, pok odeko mondo Jehova olochni, pok odeko mondo Jehova opari, pok odeko mondo Jehova osiri, pok odeko mondo Jehova umi. Ang'eyo Jehova maduong' ondiki e Hosea aboro matindo abiriyo ni jo-Israel kayo yamo chwoyo yamo to kayo kalausi. Mano ok notimre e ngimani. Wacha wacha kawuono kiting'o badi ni jela mana mane momako dalawa momiyo wanyalo chwoyo yamo to wakayo kalausi. Kawuono Jehova itieko. Wang'eyo Yesu manorie bade kane yamo notugore, to sama sibuor norie bade to yamo nogo sarut. Wagoni ni erokamano thuon, wagoni ni erokamano wendona. Mumba kona noloko nying Esther. Esther ma nyathi kich mane nindo kama oywech nitiere koywech lage. To mage jok ma Jehova golo e pidh yugi to keto chiemo kod ruodhi. Pok odeko mondo Jehova olok nying ng'ato. Ting'a ting'a badi malo gokinyi sani. Wach ni Jehova lok nyinga. Pok odeko mondo ruch gi mondiki e par ng'ato. Pok odeko mondo ruch gi mondiki e ngima ng'ato. Nyaka tuo ma wasigu neno ma ka giwuotho to gibuyo godo no. Pok odeko mondo Jehova ochangi. Wang'eyo wuoyi manolewo e dho yawo higa 38 sama noromo gi Yesu osiptal, mane sama nochange. Ere ng'ama ting'o bade malo wacho sani ni kahera rumo kuoma, wich bar rumo kuoma, nyaka ich maremo rumo kuoma, nyaka tuo mosechamo pesa ni kawuono ni Jehova ruche. Ondike Zaburi 91 ni ng'ama odakie tipo mar Nyasaye manyalo gik moko duto, mano Jehova El Gibo, Nyasachwa mapok olo. Onyalo wacho niya, in e kar konyruokna, in e ohingana, in e Nyasacha mageno kuomi. Ondike Jeremaya 23 matindo 29 ni wach Jehova Nisi, wach Jehova miyalo kawuono ni ochalo mach, ochalo nyundo, obiro baro lwanda matindo tindo, lwanda mag jela manogur ne par ng'ato obiro baro matindo tindo, obed lwanda marich kach, jela manoketie ng'ato. Kawuono ni wacho niya, oriti tuo, oriti dhier, oriti wich bar, oriti koko. Nitie Jehova manyalo baro lwanda matindo tindo. Ng'ano Nyasachwa mapok olo oromo. Ondike Zaburi 81 matindo auchiel nogolo dheche mag ting' mapek e goka, ting' mag dhier, ting' mag ura, ting' mag aseye mar dala. Jehova nogolo. Nyaminwa we ywak, nitie sibuor mar dhood Juda. Yesu mondiki e Mathayo matindo abiriyo ni duong' aduong'a to abiro yawoni. Ere ng'ama duong'o? Wacho ni kawuono ni odheche mag ting' mapek Jehova golo kuoma odheche mag dhier, Jehova golo kuoma odheche mag aseye, Jehova golo e dalawa odheche mag wich bar, Jehova golo kuoma. Nyasachwa ni ok omondi, ok odeki. Kawuono ni sa oromo ma kawuono ni oting'e ng'ato malo koywayo kogolo e chuodho motimo todo jok ma ji ne ok odichgo, mage ma Jehova kawo okete e kombe moyiedhi. Ogolo Josef wuod Jakobo koywaye kogole e jela korwako kunguru, oloko nyinge, imiye nying manyien. Duong' odog ni wendo, duong' odog ni jatend lweny. We asom gima ondiki Zaburi 91 matindo adek. Ere ng'ama wacho ni Jehova timna ng'wono? Aneno jela kadhi kodwa marach, jela dhi koda marach, jend tuo dhi koda marach, jend kong'o ketho nyithiwa, jend ura mako dalawa. Jehova gol jela, Jehova bi kod kifungu, gol jela kawuono. Ondike Zaburi 91 matindo adek niya, Nyasaye nokonyi adier kuom masiche duto mopondo. Bed ni masichego opondo e tok pacho, ma girito arita nyithindi, girito arita jaodino, girito arita chiegi, girito arita mondo ichak pith. To kichako achaka pith ni i, to masiche ochakore, ma uso kul, ma kul dong' nono, ma dala dong' nono, midonj nyaka e lepi, ma dong' nono. Girito arita mondo itedi, to kichako tedo ni masiche ochakore. O kawuono ni Akelo Yesu Raba, onyalo rucho gimondiki motweyo ng'ato. O nyororono, sibuor biro chode kawuono. Manuel ni kod teko mar chode ma iluongo ni Yesu Komeko, lwanda mar jomoyie. Muma wacho ni Nyasaye nokonyi adier kuom masiche duto mopondo kendo kuom tuoche manego ji. Enoumi gi buombene, mi ywegi e tipone gi kwe. Adierane biro bedo ni kaka okumba kod gigi mag lweny. Adieri mar Jehova, ka Jehova wacho notimo, to obiro timo. Ondik maler e kwan 23 matindo 19 ni Jehova ok en dhano. Ji osesingo gik mang'eny nyaka e liete ka giwacho ni nyithindogi magi apuonjo te to ji pamo negi rarara to kiny kidok ire to wacho ni mok ong'eyo gima nowacho. Muma to kona e kwan 23 matindo 19 ni Jehova ok en dhano. Kowacho nogwedhi obiro timo, kowacho nochangi obiro timo. Duong' odog ni ratego, ng'ama loyi onge. Ondike Jeremaya 30 matindo 8, abiro turo jok mag ting' mapek manie goki, manie ng'utigo eko, kata ne en jok mar tuo, kata ne en jok mar dhier, kata ne en jok mar aseye. Wan kod Jehova Nisi, en kod teko mar ture. Kawuono ni Yesu ja Nazareth, Jehova nyalo kawuono ni Ang'eyo Jehova obiro timo ne ng'ato ng'wono kawuono. Ere ng'ama wacho kaka ondike Hosea 8 matindo 7 kawuono ni ere ng'ama ywak ni Jehova timna, Jehova para, Jehova gwedha, Jehova timna, ok nadong' be ok namoki ase dalawa ka ok nosik e chandruok. Ondike Zaburi 30 matindo 11 asomo gima ondiki iseloko kuyo mane an godo ko ilo mane ng'ama wuoyogo kawuono ni Jehova biro goli e jela ma nyaka kuyo ma in godo nyaka seye mosemako odi mosemako dalau momiyo iwacho ni kata ohandi ok nyal sudo. Jehova nyalo loke aucha nono. Wan kod Jehova manyalo loko. Ere go ng'ama wacho ni Jehova lokna loka lok kuyo ma an godo masebedo go mama kata kawuotho tamako mana lweta e toka kata kawuotho to ji ong'eyo tuo man kuoma kata kawuotho to ji ong'eyo ni mon ok abedgo kata kawuotho to ji ong'eyo ni kata tedi to ok dabedie tedo. Jehova lokna kuyo ni kawuono ma ji ong'eyo ni dalawa to en dala ran dala, dala rundruok kama jachien nogoye kidulo. Jehova lokna kuyo kawuono. Mumba wacho ni iseloko kuyo mane an godo odoko ilo, bende iselonyo lepa mag ywak. Mano Nyasaye mar polo obiro lonyo lep ng'ato mag ywak mogony lewnigo moketo piny ma nyaka lewni manong'e ni magi to mag joka ng'ane ma chandruok ka mtoka moro biro to ng'ene niya mtoka mabiro no mano mar matero liel ka ng'ani nikech ong'ere ni dalau ema dwe ma kamagi ji thoe. Kawuono ni Jehova nyalo lonyo, onyalo golo lewni go nyaka lewni mag dhier momiyo ohala kichako to kungre gi ume. Jehova nyalo lonyo lawno mokete piny e lela mochako rwaki law manyien. Wachne ni Jehova kawuono timiya law manyien, Jehova kawuono timiya nying manyien, Jehova kawuono dalawa iloko nyinge, Jehova kawuono jaoda minyiero ni iloko nyinge, obadho manoketi akondiki e Zaburi 35 matindo 7 ni ne gichikona obadho kayiem nono, obadho manochiki tur kawuono Jehova mar polo tur atura obadho noero, nikech ondiki ngeche 30 matindo 30 ni mokwongo Jehova nisi Yahweh Adonai en sibuor, onge le moro amora maromo kode e gweng'u kata e gweng'wa, onge le maromo kode. Mane Jehova mwadwa biro ire sani to lonyo lepwa mag ywak, onge le maromo kode. Mane Jehova mwabiro ire kawuono, onge le maromo kode. Kidwaro ng'at ma ang' nochangi, en mana Jehova nisi ni. Kidwaro ng'ama ang' nolok nyingi, en mana Jehova Yahweh ni. Kidwaro ng'ama ang' nopar par meru, en mana Jehova nisi ni. Kidwaro ni ng'ama ang' nogol achaya asaya achaya kod achaya, en mana Jehova nisi ni. Ma e Jehova mwayango Nyasaye mwang'eyo moparo moparo Johana kanie chula mar Patimo kosetuch wengene monyume pipa mo matwak to Jehova pod wuoyo awuoya kode o e fweny 5 okone ni we ywak sibuor mar dhood Juda emoselocho Jehova eselocho. Muma kona niya O Zaburi 30 matindo 11 iseloko kuyo mane an godo koilo, bende iselonyo lepa mag ywak mimiya lewni mag mor. Jehova biro dwokoni mor. Ot mane nyathi onge biro yudore. Ohala mane olwar Jehova biro ting'o malo. Kama tuoni nitie Jehova biro kele chang. Muma kona niya, mimiya lewni mag mor. Kuom mano ok abi ling', abiro paki gi wer. A Ruoth Nyasaye, in e Nyasacha, omiyo abiro goyoni erokamano nyaka chieng'. Erokamano. Wadhi kodi e lamo Jehova mar polo. Pare mama mowinji ni. Pare jaduong' mowinji ni. Pare nyathi sikul mowinji ni. Chung' kod jogi ratego mar jokedo. Duong' gi pak odog ni were mak lo. Mana kuom nying Yesu. Amen.